Gido. Nyakora Ramogi Ajwang dakika ena pargo chiko tok sachiel mar okinyi ang'isi ni tok kelo ni nonro mar gazet tabro bedo ka bedo pinyo koro wachako kata wadonjo e twak marwa mokwongo e chenro mar piny okinyi makawuono. Nyakora Ramogi Ajwang okinyi makawuono thuon wach mabende wadwa twake otudore koda kaka jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka seyo doho mopogore opogore pacho kae kuom chungo chenro mage. Kalure ni nitiere buche mopogore opogore ma jopinya kata jotelo moko osebedo ka chwalo e doho kacha machungo chenro mage. Mokwongo kata ranyisi en chungo chenro mar gero ude mar ng'ado omenda mano mar gero udi manengo giyot kachiel kod omenda mabende onego bed ni ing'ado mano mar keto e tim weche manyien kata chik manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund. Mago moko kuom chenro mag jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod sirikal mare manyaka sani koro doho osechungo. Mano mobeyo jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka wuok oko ka koro wacho ni doho ok timne e yo makare. Nyaka sani osebedo ko wacho ni ponono ni sirikal mokalo bende ne ntiere kod budget moro mane giketo tenge mar chwalo asoya ne jong'ad buche e doho kacha. Mano momiyo sirikal ma okalo ponono chenro mage ne dhi mbele yo makare. Kata kamano ento owacho ni en okobi golo omenda moramora ma ibiro bed ka itiyo godo ponono e miyo asoya joyal bure. Wanyalo wacho ni Otieno ne bad migawo mar doho ko wacho ni en okobi timo mano. Kata kamano ochiwo siem bende ne jogo masiko ka chwalo buche e doho kacha mag chungo chenro mage. Mano nyiso nang'o? Mano ponono nyiso nang'o kotudore kod weche mag chike mapacho kae kachiel kod demokrasia mar jo Kenya. Mane momiyo okinyi makawuono Nyakora Ramogi Ajwang antiere kod okinde ariyo wabro bedo kwa twak kodgi mar mondo mi wawinjane ni ponono Ruto ponono donjo ne bad migawo mar doho ni ponono ni gin jo mibadhi. Mano nyiso nang'o? Bende jatenda Law Society of Kenya Eric Theuri bende no loso odiochieng' manyoro ko wacho ni seyo mar Ruto osebedo ka seyo godo bad migawo mar doho nyiso ni ponono otemo kata ochano mar mako doho mapacho kae mafuanda. Gino mabende katiba mapacho kae odagi kalore ni e kinde mano kal katiba mano mar higa mar 2010 ne ochwalo thuolo ne bad migawo mar doho mar mondo mi ochung' kar kende. Penjo en ni bad migawo mar doho mapacho kae nyaka sani ochung' kar kende kose oyo kose ponono nitiere jogo ma ponono tiyo kode okal buche moko to ochung' buche moko. Antiere kod welo ariyo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae. Antiere kod Okinyo Jabungu. Okinyo Jabungu en okil kamaloka machiegni ahinya Okinyo ichiew nade okinyi makawuono. Aro maber Joyce. Amor ka asechopo kae higa manyien ok an wendo ahinya kae. Amor chopo kae goyo twak kodi kawuono. Machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono. Erokamano. Wendwa mar ariyo Nyakora Ramogi Ajwang biro bedo katudore kodwa achiel kachiel ka entiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Antiere kod okil kamaloka machielo mano Clifford Otieno. Clifford Otieno tudore kodwa ka entiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Kia kwa seyudo Clifford gisani Clifford oyawre ka entiere kaunti ma Kisumu kono. Ichiw nade okinyi makawuono Clifford? Achio maber. Machiegni ahinya twak marwa erokamano ahinya kuom chopo e studio marwa e kaunti ma Kisumu kono mar mondo min bende iriwri kodwa e twak achiel kachiel. Nyakora Ramogi Ajwang in bende kamoro amora mineno okinyi makawuono inyalo tudri kodwa kichwalonwa paro penjo moro amora kokale namba mar ote machuok 236000 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa live Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ adwani wachaka ne winjo kaka jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka loso ka bende jatend piny Kenya William Ruto pod no dhi nyime kata kinde mang'eny osedhi nyime kodiro weche ne bad migawo mar doho ka wacho ni obiro timo duto ma onyalo mar neno ni chenro mage ochopo kare. Ahinya to mago chenro mabende bad migawo mar doho osebedo ka chungo kotudore kod buche mopogore opogore michwalo negi. Wawinjane kaka jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka loso eka wadhi mbele kod twak marwa. I will do whatever is possible to make sure that we achieve the delayed transformation of Kenya. Tuko na wajibu moja kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa, kuhakikisha kwamba ajira ya vijana wetu inapatikana bila vizuizi,
na kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata matibabu na Mkenya asiuze mali yake tena. Kila Mkenya awe na bima ya afya, either analipa ama analipiwa na serikali ya Kenya, ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Haya, mano ka jatend piny Kenya William Ruto ne diro wacha kowacho ni bad migawo mar doho ma bende osebedo ka chungo chenro mage en kata obedo no chungo gibiro kedo matek mar neno ni chenro makamago odhi mbele yo makare. Kachako kodi Okinyo Jabungu, ang'eni bende isebedo kiluwo weche matimore pacho ka achiel. Jatend piny Kenya donjore kod gino ma doho wacho ni doho kochungo chenro mare to ponono mano kotimo makare. Inene yo machalo nang'o? Jatend piny nigi iye mar wacho kako dwaro, but chik oko yiene ni mondo osie kata wach do ni abo nego. Nitie weche mang'eny mosetimore monego wapenjre kama wachope kae kanye. Wan gi katiba manyien, to katiba manyien ni jo-Kenya mano kele. Ma katiba ni jo-Kenya ne dwa independence mar judiciary kata Doho. Bang' kalo katiba ni, katiba machoncha, ing'eyo katiba machoncha ema Ruto aparo ni pod tiyo gi katiba machoncha. Katiba machoncha kere mana appoint kata judges gi. But sani mago ok timre. Sani wan gi katiba moro manyien ma judges judiciary nigi full independence, full autonomy. Magi ginyalo tiyo kaka gidwaro kod chik. Magi ma ker wacho ni gige bro dhi mana kaka odwaro, mano oken gima ber. Ma ka odogo chien matin, wach mar ker siayo bad migawo ok gimoro ma Ruto chako. Gini nochakore mana higa ma 2013. Uhuru Kenyatta ema nochako gini. Nochake yo machalo nade? Uhuru Kenyatta nochako gini ma nitie gik mang'eny ma telo mar Uhuru Kenyatta osetimo ma dose kwede to odhi adhiya nyime gi timo gigo. Kanyalo wacho wach appointment kata mar CAS, Cabinet Administrative Secretary. Don't know actually these positions are illegal. They don't exist. To waneno mana jogi gibeda bede office nyaka Uhuru waetelo. Nitie judges mano beda appointed. Ma Judicial Service Commission kaka katibo yango ni mae manyalo appoint judges. Gitero nyingi negin judges auchiel. Gitero nyingi kum the president. Makero tamore ni okanyala appoint jogi. Koro gima Ruto chako ni oken gimoro manyien. En gimo osebedo katimore. To ndalo ma osebedo katimore, to ndalo ma Uhuru nen president, Ruto ema nen jalupne. Koro Ruto is just perfecting what his former boss was doing. Wewe winja ne Clifford Otieno ka intiere county ma Kisumu Okinyi makauno. Clifford ageno ni luwo TWAK achiel kachiel. Wang'eni jatend piny Kenya William Ruto osebedo kothiano ne bad migawo mar doho wacho ni kata obedo nuchungo chenro mago mag dongruok. Uthiro mana chenro mag dongruok kata kamano. Wabiro timo duto manyalore mar neno ni chenro makamago ochopo kare. Mano nyiso nang'o? Ahinya wang'eyo ni gino ma iluongo ni chik e pacho kae. Ponono ere kaka onego bed ni luwo chik e yo makare e pacho kae. Mar mondo mi kila ja Kenya ponono kotero kata bura e doho kacha. To king'ado bura to ng'ade e yo makare maonge nindo nyabathe achiel. To ne ni kila ng'ato yudo ratiro mare maonge dewo wang'. Mokwongo kachako to gima kero wacho no endo en gima onego bed ni wachne en gima gwen kuro kata dhano kuro. Ok en wach maber kawuok kuom jatelo monego bed ni act as a symbol of national unity, gima riwo oganda gi dholuo. Wang'eyo maber ni wan gi chik monego bed ni waluwo kopo ni wakale okang' mopogore. Kata ofis ma jatelo nitiere olos mana gi chik achiel ni. Do ma koro jatelo goyo no endo ema ko wanyalo paro maber
emane okawo jatelo momiyo jatelo muma tok ng'ado ni jatelo yombo. Koro ka wadwa tiyo gi thuono nikech king'iyo kata kaka jatelo wuoyo tiyudo ka samoro bende kata kaka owuoyo kata kaka otimo dende to gi kata ochalo ng'a othiano. Mano gima kaka koro wan okinde Law Society of Kenya to gi kata mana the judiciary onego bed ni wachung'. To kata mana ji te onego bed ni kwero wach machalo kamano endo. Ok onego bed ni ng'ato nyalo wacho ni odwa timo gi yore te. Timo gi yore te nyiso ni en yore te makata kopo ni riwe mbele ne to samoro nyalo tiyo gi moro machiko kopuodho mondo mi ogoli e yono. Waseneno mano endo ka otimore mambo ni matatu moko mano kwan ka. Ineno ka e gi kanyo ne nitiere moko manyalo bedo ni chiko kopuodho king'iyo gi matut. Omiyo wach mano wachono to ken wach monengo bed ni ka ber te e pend chik masani ni e gima waling godo mok wawuok mwarie ndara mwago koko matin mondo mwakwere ni ok otiyo maber. Iwacho kanyo makare ahinya. Bende dago mar mondo mi wawinja ne sigana mane jafombo marwa Chris Owino nolosonwa ka bende jatend piny Kenya William Ruto ne Otieno ne bad migawo mar Doho kowacho ni ponono ni sirikal mokalo nitiere kaka noketo budget mar mondo mi obi otigodo mar chwalo asoya ne joyal buche. Gino mowacho ni okobitimo e sirikal mare kalore ni en obro bedo koluwo chik e yo makare. Penjo nyalo bedo ni mbende mano ne nadiera ni ponono e sirikal mokalo nitiere kaka ni chwalo asoya ne joyal buche e kal chenro mar gie bura e Doho kata mapiyo piyo kosa ang'o manotimore. Kata kamano we wawinja ne sigana no monde. Osiep mang'ich ng'ich e kind jatend piny William Ruto kod bad migawo mar Doho odhi nyime e kinde ma William Ruto olieko ni sirikal mar Jubilee ne oketo omenda mabathe mar miyo joyal buche mit belie kaka yo mar yudo ng'eto maber. Ati kuna mtu mwingine ati wananiambia ati kwa sababu ati ile serikali ingine ilikuwa na budget ati ya kuhongana kotini, ati mimi nitengeneze budget ya kwenda kuhongana kotini. Ruto kata kamano Otieno ni joyal buche dhi moto e badgi nikech ok obi miyogi kata ndururu mondo gisir chenro mag dongruok mag gero udi manyasani kaachiel kod okomo manyien mar thieth. Mimi nataka niwahakikishie hakuna hata shilingi moja budget ya Kenya itawekwa ya kununuana kotini ama kuhongana kotini. Kama mambo ikiharibika, hiyo ufisadi tutamalizana nayo huko kotini. Kaoloso e kaunti ma Uasin Gishu e kinde yao ayanga chenro mar gero udi 10,000 e kaunti no, jatend piny okayo lake ni onge ng'ata ng'ata mabiro chungo chenro mare mar gero udi. There is no room for delay. There is no room for sabotage. This program is not stoppable. This program is unstoppable. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Wananchi mnasema ama mnataka negotiate na hawa watu? Joma osebedo kachwalo buche mag kwedo chenro mag sirikal e Doho bende oyudo notice ni ndalo magi osechopo e giko ka oseyogi kuom duoko piny Kenya chien e weche mag dongruok. Tumechelewesha maendeleo ya Kenya. Tumechelewesha transformation ya nchi yetu. Nchi ambazo tulianza na wao wako mbele yetu, na kwa sababu sisi hatujapata nafasi ya kuhakikisha kwamba tunaamua vile Kenya inaenda mbele. Saboteurs, watu ambao kazi yao ni kuhujumu maendeleo ya Kenya, they have had a field day for far too long and they will not continue to have a field day. We will deal with them. We will ensure that Kenya moves forward. Ruto oparo ne bad migawo mar Doho mondo kik tim marach kod teko ma katiba omiyogi e rocho chenro mag sirikal. We respect the independence of the judiciary, but that independence does not extend to sabotage the public interest. It doesn't extend to sabotaging and denying Kenyans their constitutional right under Article 43 that guarantees them social and economic rights. Chenro mar gero udi en achiel kuom mise motegno e agenda ma jatend piny William Ruto kaachiel gi chik mar omenda mar 2023. Kaluwore gi jatend piny, gedo mag udi e okende madhi konyo piny Kenya e tieko onge mag tije e kind rowere, ka olero ni chenro mar gero udi osendiko e tich ji maromo 120,000. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Aya, mano sigana mabende nolosnwa kanyo kod Chris Owino. Mano jatend piny Kenya William Ruto Otieno wacho Okinyo Jabungu. Be iparo ni kaluwore kod kaka doho osebedo ka ng'ado buche pacho kae, kwapimo kod sirikal mokalo kod sirikal masani, wang'eyo ni bad migawo mar doho kaluwore kod katiba mano mar higa mar 2010 nomiye teko mar chung' kar kende. Bende en adiera ni sirikal mano bad migawo mar doho kata Judicial Service Commission bende chung' kar kende, kose ponono nitiere kaka sirikal osebedo ka donjore iye kendo chuto ne pesa moro matin kata chuto ne joyal buche pesa moro matin mar mondo mi ponono kochwal bura mora mora mamulo sirikal to gikale mapiyo piyo maonge kata ponono winjo neno mang'eny. Kose gin mana weche mowacho mag weche mag siasa? Number 1 onego ang'e ni ker en ja siasa. En ker nikech wach siasa. Onge pesa mora mora ma sirikal miyo kata judiciary mondo wach judiciary bed maber, wach sirikal bed maber ka kodhi e doho. Nikech kineno telo mar Uhuru te, onge kes mora mora modhi e doho ma oter sirikal e doho to sirikal oloyo kes no. Uhuru nitie kes mar appointments mag CAS kata appointments mag judges ma Uhuru notamore chwalogi. Nitie kes moro mar kata mar implementation mar NSSF ma court notamore. Ka wadhi mana machiegni kae kapok wadhi e yiero ma 2022 na wan gi wach BBI. BBI Uhuru ne dwaro BBI ni moloyo ng'at mora mora. To High Court notamore. Gidhi nyaka Court of Appeal otamore. Gidhi nyaka Supreme Court otamore. Wanyalo paro kata 2017 ma Uhuru ne laro kom gi Raila. Ma Raila odhi e court. Ma the then Chief Justice Marago gi Supreme Court otamore ni Uhuru nokoloyo gini maber. Koro ka Ruto wacho ni nitie pesa moro ma sirikal miyo judiciary mondo gik sirikal odhi maber ka kodhi e doho, mano to aparo ni woya mana kaka jasiasa. To ka en kamano, ma Ruto ong'eyo maber ni nitie judges moko ma imiyo asoya. To nitie process. Ka mi example moro, nitie Justice Chitembwa ma otinglete bag weyo tich. Mano bedo nitie accusations mano ketne ni ng'ani chama asoya. Nitie process. Koro ka ng'ato dhi ichwalo complain e commission mar JSC, to judge biro kanyo kaka giyudo merit, giyudo ni gini nigi weight mang'eny. President forms a commission of inquiry. Bang'e ka commission of inquiry ni oyudo ni jadoni notiyo marach gi chik, nochamo asoya, to igole tich. Onyalo mana appeal kodhi e Supreme Court. To Justice Chitembwa nyalo bedo a good example ma process ni. Onge tich sani. Nikech no yude ka oketho gine. Ka Ruto nigi evidence no. Ruto nigi en chair mar National Security Council. En gi ka National Security Council ni en gi the head of intelligence. En gi all apparatus mag security. Ma onyalo ng'eyo ni judge ni ochamo asoya. To kidhi kata ka JSC commission ni, nominees mang'eny manie commission ma JSC ni en presidential nominees, presidential appointees. Attorney General beni kanyo. Makoro wach Ruto ma okber kiwacha ni judge ni manong'ado wach housing ni nochamo asoya. Kaluwore ni ponono noko ng'ado bura kaluwore kod dwaro mari. Yes. We wawinja ne Clifford Otieno ka entiere county ma Kisumu. Clifford, in kako kila dwani mar mondo mi ponono iler ne nyakwa Ramogi Juang. Mana kake wase wacho ni katiba mano mar higa mar 2010 nomiyo bad migawo mar doho teko mar chung' kar kende mano mar bedo independent. Ponono mar mondo mi iler ni kaluwore kod katiba ma pacho kae, ere kaka onego bedni ipogo teko inyanya wang'e ni nitiere bad migepe adek, wantiere kanyo kod judiciary,
body wantiere kanyo kod executive kachiel kod legislature. Ere kaka onego bedni ponono gitiyo kar kendgi maonge ni moro donjo e nyawadgi manyalo rocho chenro mare. Mar mondo mi ang'e ni gigi matimore e doho sani nyalo miyo jopiny koso bedo kod geno e doho kata gimedo bedo kod geno e doho ma pacho kae. Clifford. Adieri mar kende kaka wacho pile kata obedo ni gima osebedo ka timore kata wach mane kero wacho no endo ne rach machalo nade. Lakini en gima nyiso ni nitiere kaka sirikal tiyo kaka onego bed no tiyo. Ibro yudo ka tong'ni ne jatend ker pako kaka judiciary tiyo. To judiciary bende pako kaka parliament tiyo. To wabedo gi luoro. Wabedo gi luoro nikech chalo ka gima jogi endi ni otanda moro. Koro kineno ka president chalo ka gima owacho ni ng'ani ok ti koda maber, mano nyiso ni checks and balances nitiere kama kare. Lakini koro siasa ma koro keto to gi weche ma koro wacho nyalo siayo tulo. Kata nyalo miyo jok ma koro geno kuome nikech ing'e ni ng'ato kaka ker en gi ji mang'eny mogeno kuome e gik mowacho kaka koro jasiasa manogone ombulu gi ji milion buora. Seche ma koro wacho gik moko dhi kare mbele judiciary to onge neno makare kata onge gimoro mondiko piny manyiso ni gino notimore kaka kanyo en gima nyaka miwa luoro. Mokwongo kana medo kapok ariwe gi kaka ipenje no. Waduto wang'eyo kaka itimo budgeting process. Kendo ikale e parliament kendo nitie point mobedo publicized, nitiere at point moko mabe kata mana we are being involved. Wan pok waneno kama okete budget moro. Ni budget ni endi en mar chuto bor ne judiciary. Pok waneno. To kata ka budget no ni en mar chuto bor ne judiciary, pok aneno kama members of parliament, ma some of them gin lawyers, okalo mowuok mowacho ni wan wadwa ni project wadhi mbele nyaka waket budget moro ka mar chuto bor ne judiciary. Mano gima pok nwaneno. Kendo kachaka medo kanyo, ibro chaki yudo ni kendo king'iyo kata mana kaka koro project osebed kitimo. Judiciary en gima president ok nyal dhawo godo nikech judiciary osiko manyaka chieng'. Office no ema samoro judges wilore, files to en mana chiel. Seche ma president owuok ni koro dwa timo development gi thuon. Ten en mana gi 5 years, samoro en mana 10 years. Cases gi moko tieko 25 years. Ka chieng' moro rumo to jo yudo ka notime marach. Do nigi teko mar ketho gigo endo. Makata ka en pesa mong'adi no, do nigi teko mar wacho mondo sirikal oduok pesa go. Kata ute go endo do nigi teko mar wacho mondo mukgi. Koro timo gimoro gi thuon ni wan chien ni kia ki development kia ang'oa. Koro wadwa timo gi thuon makata waketho demokrasi. Wanyalo develop nwa build gigo. To ultimately kogik chieng' moro to waduogo realize ni demokrasi to waduokore ndalo independence. Kata chieng' moro do ng'ado ni gigo no ger moko luwo chik. Tichaki muko gi to ng'a kendo chaki inyore en mana wan nikech pesa wa otigo e yo moko dhi kare otigo do gi thuono. Koro ka waduga ng'iye kar separation of power, gigi noket duto mondo bed gi gimoro iluongo ni checks and balances. Kwa ng'iyo this housing, ibro realize ni nochakore post 2018, higa 2018, ndalo mane ker ne pod en mana Uhuru Kenyatta. Tibro realize ni kani ogik gimoro 2018, ne nitiere wuch ma choko wuok no wuok from do mano chungo the process to president mana ni kanyo nikech nyalo bedo ni noluoro chik matin, no manyo other means kaka grants to gi private institution modhi mbele ma by the time at 2021 nosegero ute 500,000. Koro sani endi ka koro ker dwa dhi mbele gi gini endi to chune mana mane agoko ni nyaka time mana kaka itime ni endi kata ker odagi kata ng'a timore to en gima bende ok wane ka en gima dhi bedo maber. Omiyo wan gima watemo siayo kata mana sani endi naneno message kodonje simba ne Law Society of Kenya kiny ng'anyo bag mara tipo Nairobi. Wadwa ni mondo wang'any mondo president owe tiyo gi weche moko ma nyalo siayo, ma nyalo ketho geno mar oganda e do. En gi teko mar manyo kaka onyalo loso weche go. Mokwongo ng'a oyiene constitution pend chik article 168. President emo yiene suspend judges.
Judicial Service Commission mwawuoye ni oting'o ji mopogore opogore, ok en kama oting' gi judges. Nitiere nyaka members of public, nitiere ma represent Law Society of Kenya, nitiere Supreme Court judges, High Court judges, nyaka magistrate, nitiere kata mana Attorney General, be na member ka a. Makoponi en gi intelligence ni nitiere judge moro mong'e maber ni timo gimoro moko dhi kare, okonywa. Nikech corruption to kwanya wacho ni onge, corruption nitiere everywhere. Kata mana judiciary ka wachich ni nitiere achiel kudni moko manyaka to gol. To gol gi e yo makare, ok gol gi e liel kata e siasa ni choko jok moko adek. Ni kore miwacho ni koro mage makoro dwa puodho project mar Kenya te. Ni iyie ni adhi mbele kozuki ka iyie to ji moko ang'wen go koko ni iyie tiwacho ni minister oket pesa otim kamano. Kamano ke kaka itiyo. Mano wach madhi mi inyiero e piny mangima. Iwacho kanyo makare ahinya Clifford ka nitiere county ma Kisumu. Nyaka sani Okinyo wang'eyo ni josiasa bende nitiere koda mana kaka isewacho ni jatend piny Kenya en jasiasa bende. Kalore ni wasenene kinde mag campaigns ka bende ochiwo singo mopogore opogore ma jo Kenya bende seni moko kuomgi pok ochopo kare. Kata kamano wantiere koda right kata freedom mar loso kumoro amora. To wantiere kod gino ma bende iluongo ni dhi ataro koda gino ma doho ogolo kata contempt of court. Gigo gin ere kaka gigo nego be ni ponono itime yo makare. Kalore ni nitiere freedom of expression ka achiel kod mano contempt of court kata dhi ataro koda gino ma doho ogolo. E kinde ma josiasa kata jotelo loso e pacho kae, ere kaka onego bed ni giloso ma ok gidonjore kod doho kata ok gidhi ataro kod gino ma doho ogolo. Kalore ni ponono seyo doho kinde ka kinde nyalo miyo kata jopinya bedo kod to moro. Kwacho ni koro ka jatelo ema ponono seyo gima doho timo. An kaka japiny ka nitiere kod shida mara atwele doho kacha. Bende doho biro miya ratiro mara onego bed ni giloso e yo machalo nang'o? Jasiasa en mana jasiasa. Kata kaka notimore 2022 ma Raila Odinga nowacho ni ok oyie e kaka Supreme Court nong'ado wach yiero mar president, but o respect decision margi. Nikech magi joma ne waketo kanyo, magi joma odhi e vetting, magi joma nigi mbi moro mar tiyo. They are there authoritatively. Koro inyalo mana wacho ni ok ayiego, but I respect. Ng'amoko nengo wach gigi en ng'at moro kaka president. Kech number one, president is the head of government. Ene the head of government. Wan gi serikal opogore didek. Wan gi executive, wan gi parliament to gi judiciary. President is the head mar migepe adegi mar serikal. Rach ka president ema tele wach siayo gine judiciary ni koro chopo kamoro ma koro wacho ni ng'ama dhi e court nitie gimoro mano wacho ni nilipewa sword nilipewa si ya kukata mboga ni ya kukata watu wenye wananisumbua. Gik moko go onego winj kuom josiasa moko matindo kaka Oscar Sudi gini ma psychophants mong'ere ni ma ng'at moro mana ma defend care decision mag care owuon. But ok ber ka care owuon wuok oko pile ogine ni ose watch judiciary. Nikech watch kata housing levy ni asesomo nyaka decision mar high court no. Ok ni do ok dwa watch housing levy ni. An implementation. Care nyalo bedo ng'at mang'uon makoro advisors ge. Nikech ang'eyo ni care nigi lawyers ge ma advise. En gimoro matin ma koro ka care ogine mana gigo mana matin to gini dhi bedo maber. To gimarach ma be wan go en od bura. Nikech ka care oseloso program neni katiba wacho ni nyaka dhi od bura. Sani wan gi od bura moro ma en mana rubber stamp.
ma ikelo gini wakadhi. Matinde ni ponono nyalo bedo ni mana kaka isewacho ni jatend piny Kenya William Ruto ene jatenda bed migepe mag sirikal adek gi mano executive, judiciary kaachiel kod legislature. Nyalo bedo ni omako od bura mafuanda kalore ni wacho kayo ni bura koter kacha to waseneno maki kale nyalodia. Yeah, mano a problem, mano a biggest problem kero wone mo create problem. O create kalore ni bedo kod kwan jod bura mang'eny od bura kose. Onyeo jod bura ma opposition. Oketo jod bura ma koro kata wach housing levy ni. No ginene jod bura ni ng'ama dhi pingo wach housing levy, ng'ama dhi pingo wach finance bill ni okobo yudo dongruok. Bunge mbona bora madhi pingo wach finance bill ok dhi yudo dongruok. Ema ka ineno discussion no en mana ni I vote yes. Tontie jod bura kanyo ma be gin wakinde. Ma paro gima Otiende Amolo no contribution mar Otiende Amolo. Emo reflect a judgment outcome ni. Otiende Amolo no wacho jod bura ni gini it's unconstitutional. Od bura en kamoro mi loso chik, ok en rubber stamp. Koro gima kero yuago ni en owuon emokelonwa gi nyiewo jod bura ma en gi super majority ma gimoro amora modwaro dhie gine. But katiba be en katiba. Ka od bura ogine chike marach, katiba duoke jo Kenya. An kaka ja Kenya anyalo dhie doho ni gini oken conformity gi katiba. Okoluore gi kaka katiba wacho. Ne onge public participation. Housing levy ni michuno wani it is discriminatory in a way ni koro I'm being forced to contribute on something I don't want. Gimo kidwa kichuni godo. Yeah, gimo kadwa. Koro to katiba wacho ni I cannot be discriminated. Discrimination katiba okdwa. Mana kweda. Yeah. Katiba okdwa. Koro atim nade adhi edo. Emeneno koro gima timore sani kero wone mo create gini kuom nyiewo od bura. Ker kadwa kata chike moro modwa ni okadhe, kero onego appoint jomoko ma nigi mbi. Attorney General masani emane ma od bura mokalo. Mano Justin Muturi. Justin Muturi presided over a very dysfunctional parliament. Chike mang'eny ma od bura mokalo ne kadho kamae to dhie do to do overturn. Chike mang'eny over 90%. Ma Attorney General masani. Ma ng'ani ok nyal konyo ker tayo serikal gi wach chike. Kero nengo yud Attorney General nikech Attorney General tijen principal advisor to the government, to the presidency. Kero nengo bedgi a team of legal experts manyalo konye. Manyalo gine ni koro kanyise ni gini watim kamae. Kitere od bura gini, kitere od bura di bedo maber. Nikech ker en ng'at moro ma ka nene en gi very poor advisors. Kata e od bura ker onge gi ker tia gi od bura mana ni koro asekelonu gini. Koro timuru kaka dwaro. Wawinja ne Clifford kendo ka entiere Kisumu. Clifford nyaka sani wang'eni jatend piny Kenya mana kaka iwinjo ka Okinyo Jabungu wacho kae ni osebedo ka ochwalo agenda mage e od bura kacha mapiyo kalure kod kwan mamalo mar jod bura ma sani koro entiere godo. Gino maponono wanyalo wacho ni ne ogeno mar neno katimore do kendo kalore ni kaji ochwalo bura e do kacha no paro ni Doho bende nyalo kalo buchege mapiyo kalore ni ene jatend piny. Bende onyalore mar mondo mi jatend piny Kenya omak mafuanda Doho e pacho kae kalure kod wanyalo wacho no sebedo kobwogo gi kinde ka kinde. Bwok makoro ibwogo godo bad migao mar Doho e pacho kae. Bende nyalo chopo kang' makoro giwacho ni wan koro we warit tijwa watim kaka serikal dwaro. To ka ochopo kanyo mano biro hinyo jo Kenya e yo machalo nade. Ahinya nyako tudore kod weche mag yudo ratiro e yo makare. Clifford. Agombo wacho ni gima ker temo timo en gima tiyo. Ng'enyne kineno kowuoyo kamano to kendo ochalo ng'a bende go koko, ochalo ng'a kendo bende siayo, otemo bwogo do.
maling' matimore nitie. Ka wanya paro kes moro mar niang' manotimore Western ka acham kama nowache mambo ni matatu cha. Waneno ko wacho mambo ni matatu to ka gik ndalo mar adek to ng'at mane nigi kes e court withdraw kes kende. Eye kanyo iwinjo ni ng'ato bende nolal go gi jo Subaru moko to duogo bole abola kanyo makata court motere onge. Koro gima watemo ng'iyo ka endi ni gimiwacho to gi gima dhi mbele ground nyalo bedo ni gimiwacho no endo temo ng'iso gik maling' nikech kaka koro wan jok ma seche moko tero ga public petitions e court. Seche moko iyudo ni samoro ibuogi kata samoro inyalo kata mana luwi kata mana gi gari moro ma number plate kamano. To mago gin yore mar buogo ng'ato mondo kik ng'ato dhi e court. Nikech ka niwinjo kowacho ni odwa kedo gi Doho, to kendo odwa chako kedo gi jok matero kes e Doho. Apa ni petitioners kaka koro wawach ni Okiya Omutata to gi jok moko madhi e court ka koro idwa ti kodgi ok onego bed kata ni tero kes e Doho. Ibuogi miyo ji koro luor. Ng'ato koro bedo piny ni gini endi to koro aneno rachne moro to koro kadhi atere to samoro kama dake cha ang' ne lima. Mane gima koro timore ka to koro nikech koro no ok ofaulu, no ok odhi ne maber kaka no dhi e parliament. Nikech parliament ing'eni koro yot nikech idhi keto party ni bedo ma strong. Kasto koro party bedo gi some constitution minyalo goli e committee ni inyatuo ni gini inyatuo ni gicha. To samoro be nitie kaka koro e parliament ka wang'eyo nitiere kaka ichuto ga bor miwinjo wacho judiciary ni ichute e parliament kacha chande. Maseche moko ka pok igo kura tiwinjo ni jok moko dhi oromo gi majority kia kune to ji obiro koro members of parliament dhi e parliament ka already oseng'isi gi gima gidhi wacho. Ok en chon be gino ketho mit parliament sani. Chon kane debate moro timore inya paro kinde kata mane Marende ne nitiere e parliament kane debate moro ma of national interest ne timore. Ne en gimoro mane ji nyalo bedo miwe tije ni tek ng'iyo debate kaka ji wuo e parliament. Orengo gi ni wuo e parliament. People talk on ideas. Ne en gima mit neno. Sani endi kata mana parliament ema dhi mbele. Ok inyal bedo gi gimoro maber ni dhi bedo piny ni dwa ng'iyo kaka ji debate. Nikech ji biro ka noseng'isgi gima gidhi wacho. Ng'ato ka ng'ato samoro nosetiekruok godo e okang' mopogore opogore. Koro kanyo endo to osetiekore godo mineno ka mostly kata mana opposition kadwa no push gimoro to koro gidwa ringe street. Nikech kata joge gi moko nitiere mosewuok modhiano. Ni gin gibiro dhi kocha chande nikech kocha ma development nitie. To gima ne wagombo ni mondo bende wanyis ji kapok atieko kama ni penja cha. Onengo bed ni wabedo gi sensitization kaka government onengo bed ni tayo. To sensitization onengo bed ni chakore ni president ni onengo bed ni kawe titiele gi joge ne moko nyaka advisors go tipuonjo gi ni to koro seche muse go siasa mudhi muchamo muma. Un jatend jok mano yiero koso un jatend ji te. Nikech ok onengo bed ni behave ka gima koro judiciary chande ok en president nyaka mar judiciary nyaka mar parliament nyaka mar jok modonjo ka mobiro keto mwandu gi ka. Koro mane paro ma samoro aneno ka koro bedo mixed ka gin siasa ni endi gino dhi adhia mbele ma gimoro amora en opposition gimoro amora chalo ng'at modak kucha manoko dhi skul ma kata tuo ma chalo nade te en ajuoga en ng'ano dhi na kama mago gik moko nego bed ni sani endi president bedo go kose bed elected en president for everyone to nego bed ni weche mowacho kata ma e dhoge gin weche ma ochungo kendo president onego bed ni kata kapok odhi owacho wach moro kamoro to bedo gi advisors onengo bedo ok odhi owuwa kucho chonde abara mach maka gima no oiko kata speech kata no ok obedo advice ni tang'o onengo bed ni wacho koma tipime nang'o nikech mane paro ma en godo kako mako parliament afuanda koro gombo ne bende ne bedo ni odhi omak judiciary bende afuanda to koneno kaka uting'o jok mariek ma samoro ok onyal dhi godo kaka no paro koro kete mar koko mara ibro teri kanye moko idwa tere polo moko idwa ter kune jok ma dwa tere koto dwa timore godo nade ma gimonengo bed ni en gimonengo bed ni wakwero en gimonengo bed ni kata wawuok ne oko en gimonengo bed ni wang'anyo ok en gimonengo bed ni wayie ni mano endo timore nikech en odwoko wa chien kabisa kuma nwaseaye. Adonwa ka yuyo marwa mokwongo mondi e twak marwa mokwongo e chenro mar Okinyo Okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' med chwalo ote magi paro moro amora abro bedo kasomogi tok yueyo mwakawo gi sani.
Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajakadala. Justice for all. Miane ngima nyarko chia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyako cha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Ike jaduong' manokwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok dheye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabibet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamoro amora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. The party's on. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa Ramogi wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Oje oje kaingene no kathothi koro Ramogi wangu omora hinya kod chenro. Adek Malieta matatu Karema vipi? She don't wanna do, she don't wanna need sponsor. I'm a piano, we go shoot. Sold out, sold out, sold out. Lungani linda mnyakati? Lungani kolokol instrumental. Tumdagmor, ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. I feel like they want the best for me. Nyakor Ramogi wanga, ginengo mar ngima mamedo hidho. Beningeni pok mari, nyalo kelo ni yuto mari. Talent nino nyaka sweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kata mana nyuola kwiri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Mar mondo mi wamiyi jip makare, kalure kod pok mabende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwa kilo ni chenro mano mar pok opogore.
Machiegni kendo nyaka Ramogi ajwang' e twak marwa mokwongo e chenro mar Okinyo Okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, pok ilewo ahinya. Kalore ni podi watwak kod okil mantiere godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka, antiere kod Okinyo Jabungu. E kaunti ma Kisumu antiere kod Clifford Otieno. Duto gin okinde e pacho kae. Watwak otudore kod kaka jatend piny Kenya William Ruto osebedo kaseyo bad migao mar Doho kuoma chungo chenro mage. Kalure ni nitiere buche mopogore opogore ma jo Kenya osebedo ka chwale do kacha machungo chenro mag dongruok. Ranyisi en mano mar ng'ado omenda, mano mar gero udi manego gi yot kachiel kod mano mar thieth. Bende ranyisi ni med chwalonwa ote magi abro bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa Okinyi ma kawuono. Kata kamano adwa nwadhi mbele kod twak marwa awe asom ote mondi. Ote mar Gwena Elias wacho kanyo ni sani koro Ruto rakore gi Doho nikech okodok kore, to dibed ni odok kore de koro opako gi nyowuoyo. Ruto obed jatelo maber. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Ote machielo, Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni Ruto nochamo muma kosingo luoro Constitution mar Kenya. To sani chalni osedhi ataro mar chik. Doho en independent to Doho en Constitution. Awinjo kowuoyo ewi kuongana jo Kenya okofuo. Asoyago wang'eyo ni osega golo kik owuondwa. Odhi mbele ko wacho kanyo, kwanyalo dhi mbele wacho kanyo ni owinjore owe Doho otitije. Doho bende obede joratiro. Ng'eto moko ok gigol ga e yo makare, lakini ma affect gi directly to gideo. Penjna okil ni ponono Ruto odhi nyime gi weche affordable housing to Doho nosekwere. Gin okenge mage ma Doho kata jo piny onego kaw. Awinjo twak ka an umoja. Mano penjo malewa ahinya. Okinde mantiere godo bro bedo kaduoko. Lilian wacho ni ere kaka jatend piny kwedo Doho mamalo to Doho no emane omiyo telo. Koro ni Kenya ochomo kanye. An Lilian Anyango antiere kaunti ma Homa Bay. Mago paro malewa ahinya ma joneno magwa chwalo. Otemo gik mar Oluoch Polaudi wacho ni Joyce Oduoro yawre mosna wakili Cliff K Obiero. Penjona en ni ka jatend piny ema nyalo siayo jopiny gi Doho ni mar gima otimo en ni chala ka gima otuo jopiny gi Doho. Chieng' ma koro jopiny be biro koso winjo chik ma Doho golo. Gibiro timo nade kaka serikal. Mano penjo ma Oluoch Polaudi openjo kanyo ka bendo dhi mbele. Kocho ni sama kera loso kama dinyis ni eji mislead kero koso. Aya, mogika wach ute manengo gi ogore ni nitiere ohala moro ma sirikal ong'eye momiyo ichuno goji. Mago paro mopogore opogore ma joneno magwa chwalonwa kokale namba mar 33600 kachiel kod Facebook kacha kama wantiere live. Adwani wachak kod penjo mokwongo mabende janeno marwa Ruth Nyathi Ochieng' no penjo kanyo neno waka entiere umoja. Openjo kanyo Okinyo Jabungu mana kanyalo nuoyo ni go matin ka wadhi mbele kod twak marwa. Openjo kae ni kapo nono ni Ruto dhi nyime gi weche mag affordable housing to Doho nosekwere. Gin okenge mage ma Doho kata jopiny onego kaw. Kalore ni eno wacho ni kata tek kata yot kata uchungo chenro ne podi wabiro dhi mbele kode. Ero ncha entiere kaunti kata ma Laikipia ka bende podi oyango gedo mag udi manego gi yot. Dhi bedo unfortunate ka Ruto odhi nyime gi wach implementation ma housing finance ni housing levy ni gedo ute against ruling ma court. Jopiny katiba ni article 1 ma katiba ni miyo teko ne japiny. Jopiny ema nigi teko mang'eny moloyo kata president no. Ema ni neno ka weche tek to japiny nyalo exercise power ne directly. Wanyalo timo ng'anyo. Japiny wanyalo timo ng'anyo moro mapek makoro tamo kata Ruto tayo serikal kaka notimore higa mokalo. Ng'anyo en one of the way of expressing your displeasure gi wach serikal. But ka Ruto odhi nyime gi implementation mar housing levy kaka wacho ni it is so unfortunate ni
ground mo oseketo koro onge gimoro amora ma bro dhi e doho makata do yie makata do dagi Ruto serikal bro mana dhi nyime gi implementation ne gi dongere wacho ni we are setting the country for an anarchy nikech an be an japiny abo bedo gi case kata e doho anyalo kata timoni kata anyalo negi tagine ni koro do tim nikech ka negi do ema nyalo yango kana negi kata kano ka koso koro ka president ema timo gigi jopiny biro timango. That's why ka Ruto dhi nyime gi implementation mar gini we are setting the country on an anarchy mode. To en gima rach nikech 2010 Kenya ne wayudo katiba maber ma protect watch judiciary ma protect japiny nikech wan be kaka wakinde sani wan gi luoro mang'eny nikech in kaka Joyce ineno gimoro ma serikal otimo marach ma wagoyo mana twak tangisi Joyce kae serikal notimo marach wanyalo dhi e doho an kaka wakindi to ka dhi e doho to do osekwerwa ni koro sword cha en mar ng'ado joma kineno koro an be wan kaka wakinde ok obo yudo tich obo luoro kata tiyo obo luoro kata dhi e doho nikech doho kanyo ema wachimega abo luoro nikech no inyalo luor ni kidhi kacha to imbe sword no nyalo ng'oli donge no osewacho ni sword no ok en mar ng'ado alot en mar deal gi joma pinge e doho koro en gima rach kata internationally Ruto nego bed piny owe dhi nyime gi wach mar siayo doni ok defend doni do en gimoro ma perfect nitie judges moko achiel ariyo kaka no yud Justice Chitembwa to nitie process no ok ni koro i dehumanize ng'ani ni koro un joma richo utiyo gi opposition uginene sani Ruto ema ker and a symbol of national unity. Wewe winja ne Clifford bende pache kotudore kod mani winjo kanyo ka japiny moro penjo ni ponono ka jatend piny Kenya William Ruto dhi mbele kod chenro mage ahinya wang'eyo ni mano mar gero udi manengo gi yot mar ng'ado omenda no mar housing levy to doho dagi ang'o mabiro timore e piny ka jopiny nyalo timo nang'o to doho nyalo timo nang'o antiere kod mano mar weche mag thieth bende manyaka sani bende doho chungo kaponono ni doho chunge to sirikal pod odhi mbele kod time jopiny ochom kure doho otim nang'o ni koro jatend piny ok lu gigo ma doho wacho. Clifford ing'eni kwang'iyo matut tibro fwenyo ni mokwongo kachako pend chik article 143 ogeng'o ker nitie kaka ka ker pod obede komeno endo to donjone bedo ni tek ok inyal donjone to mano endo en mana ker kende tibro fwenyo ni projects gi te ker ok timgi kwang'iyo kata mana NHIF ibro realize ni nitiere kata mana kaka koro PSCS jok ma in charge mar project inano endo jogo endo gin gionge immunity king'iyo kata mana housing levy to gi kako bedo collected president ok collecte nitiere some maybe kata parastatal moro MD moro nitiere chairman mar board moro kata ibro yudo ka nitiere PS moro ma in charge of that particular sector adieri man kende ni jok motiyo godo ma implement jogendi chik ok omiyo immunity en mobuogo ji niendi nyaka yud ka nitiere jok mosiayo madhi timo gigiendi mineno ka kata chiencha kowacho kopenjo ji moko ang'wen ka jok moko matin ka ni to wadhi mbele gi gero gini koso kik wadhi to jok wacho ni wadhi to wacho ni ng'ane ket pesa kama ng'ane ket kama wadwa ni ger gino matin ni en ok otim gigo kata chek machulo gigo endo president ok sign. Koro nitiere jok moko ma president oketo kaka koro PSCS jok machalo kamago endo gin seche ma koro do osechiwo nikech kata king'iyo kata mana documents mine kata mana court papers go ibro yudo ka tin gi ma president of the Republic of Kenya is a party
e court order go ibro yudo ka president ke president ok nya donjo ne kotiyo ibro yudo ka jok mano donjne gi gin jok mane in charge of just sectors koro gimogengonwa sani endi site jogo for contempt of court onge contempt of court tiende ni idhi donjo ni e court achiel cha ni chayo court koro bedo ni project no endo dhi mbele no endo to court no kwere jok mochung ne okenge machalo kamago endo machalo kaka koro PS CS, chairman mar board, jok ma commission that project, inyalo donjnegi ne chayo court, ma tuegi, ma gogi fai, ma moko tere i jela kucho chonde. No waneno ka notimore South Africa, kaya chande ka ne Zuma, no ko odhi gi court maber, e gik mane court omiye. Omiyo, onge gimoro ni koro wagik kama koro ok wanyal yude konyruok. President buoga ji lakini joge go to wanya yudo ne contempt of court gimwang'eyo ni samoro inspector general samoro ok nyal dhi arrest gi lakini ndalo president to are numbered en 5 years mako pono dhi mang'eny 10 years to court order pod bedo implemented nikech telo nyalo biro makendo koro chako balo gi tende mana kaka nineno ka koro ne gitimore gi Uhuru Kenyatta seche ma gidonji ketho gigene cha telo nyalo biro makoluo makendo koro kwinjre kode to jogi endi tetete kaka nine ni timruok gi Matiang'i seche ma koro telo noloko cha jogi endi biro neno matek to gima koro nyaka wang'e kaka jopiny ni sama ja siasa kata wawach ni koro president nikech anda luonge no ja siasa ok en kata president kaka capacity ma koro timo no koro en president seche ma koro president timo gik moko gi thuono to gi wich teko kaka koro notimeno oketho pesa wa nikech do achiel ni endi nigi teko mar wacho mondo mi sirikal chieng' moro many pesa moro ma duok ne jok mong'adi housing levy ni endi ka koro jok manosandi ndalo ginene ndalo ukoloni ema court nyocho ng'ado ma moko nobedo compensated koro president matiya sani to gi pesa mong'ado gi thuon koponi nong'ade gi thuon nikech sani to wang'eyo ni nitiere stay kaka court noteko ochiwo gimoro matin sani endi pod ang'e ni obiro ng'ade nyaka 26 nikech court order chande nochunge matin lakini court dhi ong'ade tok chik ndalo biro biro ma jok manong'ade gi kata gi retire ma giti machalo nade gibiro dok e court achiel ni to gibiro kwayo mondo sirikal oduok negi pesa gi manong'ad kitok chik buro duoko wa mana chien kuma ne wadwae cha nikech pesa ma ibro tigo do ki duoko negi go endo ne nya konyo wa seche mabiro go ese kamoro to kata ka en ndara moger kata ka en ot moger ibro gere agera to koyud ka ni nogere kama nonego bed ni gere national park nogere kama onego bed ni gere hospital do nigi teko mar ng'ado mondo odno endo omuke kata ogere mamoro mugi polo waseneno ute momuki omiyo wan owuon onego wawuoguru oko wakweruru ker ni seche ma koro time tok chik no to kokonywa emomiyo ka aneno ka koro penjo moro gi janeno moro kanyo ni to koro dibedi ni projects gi nigi gik moko e iye nyalo bedo kineno projects mitimatima gi thuon nikech chik manitiere en chik molos gi jo-Kenya opuodhe gi jo-Kenya gi jok ma obed elected e parliament moko be nie constitution motimne gi referendum seche ma in ker idwa wacho ni idwa tiyo e tok chik nyiso ni itiyo e tok jok moyieri nyiso ni agenda moro nitie iye ma ng'ato wacha ni higni 5 gi adwa gero ute 1000 maromo kama ite ute 1000 maromo kama endi interest na ma personal mane iye ka en ma seche ma koro itime ga ng'enge tok chik nyiso ni nitie personal interest e iye nikech projects ma koto kochungo e Kenya ka ng'eny ma onego bed ni sirikal dhi to tima to tieko to manyien mineno ma koro ikelo tidwa chun midwa rie duond jini to samoro nyalo bedo gi gimoro e iye emomiyo koda chik odagi koda dotagi koda bed ni tiyo gi sword machalo nade mana winjo ka osiepna wacho ni sword cha ok en mar ng'ado alot mano nyiso ni nitiere kaka gimoro ni e iye ka ma koro nyaka chune achuna ma project no nyaka time mana gi sirikal ni endi ma nothing else. Kata doho ne ng'ado bura doho nomiyo ahinya nyato e wechego mag gero udi manego gi yot mago mag housing levy mabende ni ng'ado dono kaluwore kod chik kata kaluwore kod twak mane nitiere od bura kata nowach ni gino onge e chik ma pacho ka kata kamano doho nomiyo sirikal thuolo mar mondo miyo ne nyalo ket gine chik nyalo bedo ni ponono mano doho nomiyo sirikal thuolo moro mar mondo mi ponono ket gine chik mondi eka kale matende ni kanyo doho nonindo korka sirikal moko ng'iyo gima katiba wacho kosango mano timore kanyo
kuom kanyo serikal nigi options ariyo. Mokwongo ginyalo ng'ado appeal ni gini kaka ne watime wadware gi thuon ni ok wayie gi gine ma high court, wadhi e court of appeal. Gimoro ma Ruto nyalo timo manenore ma ber en loso chik manyien mar housing levy. Nikech housing levy ni kinene maber, kinena nena kata kokin okil, it contravenes the constitution. Eyo machalo nade nikech ponono japiny nyalo bedo ni ok winje eyo makare. And discriminatory in a way ma kanyalo mi example. We watch ni an japuonj an gig ni prabich kata prabich ga bich jopuonje ma jotij serikal mang'eny to towns mang'eny onge gi school ma serikal mang'eny. Skunde mag serikal ni dala. Koro an kaka let's say an japuonj Milenga primary school tan asechopo higni 55 tichuna ni nyaka serikal ng'ada 1.5% ni tana dak dala nikech mabes moko dala ni dak e odi migero kata ken ya adak dala nikech jopuonj mang'eny odak dala ogidak town. Koro Milenga primary school ni mane school manie dalawa. Koro ichuna ni a contribute 1.5% ni tadong mana gi higni beach kata dek tadhi retire. How will I benefit from this scheme? Nikech anyalo contribute gimoro ma I will benefit directly. Adhi benefit nade? Tadak e dala na asego dala na an gi ot. To pesa ma contribute ni dhi timore nade? Emomiyo kata chik ma health ma jatend migawo ma gine ma thieth gini bedo optional kaka NHIF. Ok ni chuno ni nyaka idonje gineno, idonje scheme no. Mano discriminatory. Koro jomanie kata private sector kata jomokti o contribute housing levy no. But how will they be gibo bedo beneficiaries? To ngama contribute ok bed beneficiaries. Gima Ruto nyalo gini oket obed optional. Nikech apart from this housing levy, an kaka okil, an gi sako na, the LSK sako. LSK sako benigi program ma nyaka abed admitted, nyaka abed okil, asebedo ka save kodgi. Ntie program ma asebedo ka save kodgi, mondo ginyiew na kata ot Nairobi kae. Nitie sakos mang'eny ma nigi programs go, banks be nigi programs go. Koro ang'o momiyo ichuna ni nyaka contribute e serikal mondo ka ayud ot. Koro gima Ruto nyalo timo gini odoge drawing board. Gini obed optional. To kaponono dok e drawing board mar mondo mi kata ponono kaka dono ng'ise ni mar mondo mi oket gine chik e yo makare. Kodok e drawing board bokete koro e yor chik kaka do wacho. Do koro bro puodho gima kamano manok bi mayo jo Kenya ratiro margi mano ni koro do no miyo jatend piny thuolo mar mondo mi oket gini e chik mar mondo mi gikale. Ema kose timo kamano to doge od bura ok dhi e do kendo. But ka od bura opoyo gino to bang'e uyudore ni koro od bura be nitie gimoro ma nokotimore maber, wadoge do kendo. Do kae ma do mana ni tijen mana interpretation mar gini ma chike ma od bura opodho. Maka ka od bura otimo mistake ma ogigoyo TWAK, ma ogibedo refreshed, ma ogigoyo gine gik moko ma ni akia ni itapita mpende msipende gik ma koro od bura ma go sani onge kama wadhiye. Gima Ruto nego team number 1 kaka na wachocha obed gi advisors ma strong. Obed gi attorney general ma wiye tiyo. Kibaki nen gi attorney general miluongo ni Githu Muigai. Mano ng'ama wiye ler.
naparo ni nitie chike moko ma do notamore to Githu Muigai nonyiso Kibaki ni watim kamae an be okayie gi kaka gini dhi mbele tema ni neno Kibaki ne onge gi weche mang'eny ogine gi osiko bayo ne do wach gigi nochakore mana gi Uhuru Kenyatta kae ma Ruto sani okanyal blame Ruto but Ruto nigi capacity mar keto Uhuru nenre marach but kodhi nyime kaka ni wacho ni odhi nyime ni implementation go chayo do ni Uhuru Kenyatta sani ok ker do ni the last button, the last defense ma jopiny ne go sani e serikand Ruto ni parliament onge gimoro amora nyocha kae obila odhi omako wuod Uhuru ni en gi bunde odhi ataro gi chik nochuno Uhuru ni wuode ni odhi e doho kama Uhuru ma wuon gi notamore appoint kata judges ma de yud ni do no onge judge nikech wuon gi notamore appointe dino ko yudo justice wuode no ringa mane court nikech mano emano neno as a last defense manyalo konye koro kata Ruto ni onyalo timo gimodwaro but one day one time gini bro make Iwacho kanyo makare ahinya Clifford TWAK kaneno ka koro iye mit nyaka sani wang'eyo ni ponono wang'e ni doho nego be ni chunga kar kende pacho kae iwacho kanyo ni judicial independence doho omichi kod pen chike ma pacho kae mar mondo mi ochunga kar kende nyaka sani waseneno ka jatend piny Kenya William Ruto wuok oko kendo buogo doho matamra gi nono ponono buogo doho kinde ka kinde nyalo miyo doho oka weyo tije wang'e ni doho nego be ni ng'ado bura ma ok ninde jabathe achiel kata ok dew wang' ng'ato buoko ma kinde ka kinde ma itimo ne doho e pacho kae ponono nyalo thiro chenro mar doho mar ng'ado bura ma onge dew wang' e yo machalo nade Clifford man kende ni doho ting'o ji mang'eny ibro yudo ka judges ng'eny Supreme Court, Court of Appeal, High Court kata magistrates to ji siayoga case e kategori mopogore iye kaendi nitiere jok maluor waseneno kendo wang'eyo judges moko ma case moro amora otuomo nying sirikal kata attorney general iye inyalo bedo piny miwach ni yawa an tarito judgment ka lakini aikra gi memorandum of appeal adhi maka appeal nikech ong'e ni oluoro sirikal onge judgment monyalo golo ma okata no chule oluora sirikal omiyo weche miwinjo gi wacho goendo tiyo negi lakini ok ti ne jopiny nikech ibro fwenyo ni seche makoro timore kamano endo luoro no dwa chako mako ji luoro no endo kendo ibro realize ni chako duogo mako nyaka kata mana okinde e higa mokalo nwaneno ka nitiere okinde moko manolalgo kendo kolal kodi ndalo 2-3 tiduogi kwanyi mana kamoro mago gin mana cases kendo kiluwogi maber moko yudo ni nyaka polise moko notigo de iye ka to cases gi endi be king'iyo maber to kuma gidhi gichope onge omiyo gimonego bed ni sani endi wa condemn onego bed ni wa protect kendo watemo mondo mi waket constitution wa pend chik man wakalo chande obed gi ndhadho to biro bedo gi ndhadho nang'o sa asaya mwaneno ng'ata matemo gware kaka koro kerne temo gware ni onego wawuoguru oko institution mopogore nyaka jo media kaber to wa condemn gima chalo kamano endo nikech onego bed ni pile wawuok koa kuom kama ber to wadhi kama ber moloyo ok wanya wuok kama ber to wadok kar marach koro independence of the judiciary onego bed ni en gima wa protect mondo seche ma ging'ado bura ka ging'iyo chik makosa to samoro bedo ok inyal yie kode temo miyo yie ni maka appeal king'iyo kata mana case makoro ne iwacho godo housing levy ni
Housing levy ni ema no chungi to dong nitiere mang'eny e ka mane nitiere e chik achiel ni mane koto kotimo nade koto komulo mago dak diwuoye ma achiel mar 1.5 ni endi mane koto neno ni discriminative to koto bo chiwo reason koto ok ng'ada bura nyako ng'isi ni to ochunge nang'o no chunge nikech no ok giwacho gimomiyo ang'o miyo gini ng'ade mana ne jok mondiki to jok ma ok ondiki to ok ng'adne to udwaro ni ute gi igere nyaka ne mama mboga. Koro discrimination jok matiyo koro sani endi koro gini ng'ado gi gin gidwa gero ute nyaka ne jok ma ok ti jok manie jua kali. Mane reason mano chiw. To ka notamo gi kwayo ni mondo koyie to chung duoko no moa e kot no nyaka tarik 10 aparo ni ne nyoro. No chako ochore nyaka tarik 26 mondo duoko mar kot mamalo chako duogi. Matiende ni kata bed mana ni oneno ni rachne gimo ng'adi no rachne kata mana oneno ni judge mano ng'ado bura no endo samoro no chut dhoge bor omaka appeal nikech ok tang' chut dho ma bor to chak chut dho judges mag court of appeal bor ma chak chut mag supreme court bor kasto iwacho ni kia sirikal mokalo ne nitiere gi budget mani chulo go gigi tadieri man kende ni to sirikal mokalo wang'e maber ni nonindo ka Azimio matong' ni ne nitiere budget mar chuto bor budget no endo ne en budget madolose makata mana seche makoro ne swearing in mar president kata mana tok election ka judiciary do chut dhode bor makata mana Mheshimiwa Ruto ni endi samoro doko neno do neno mana telo no e view sasa. Koro gik mowacho go gin gik ma kwang'iyo okenge mwasekale gin gik ma miriambo to be owacho gi na wrong forum to be owacho gi ka chik bende omiye yore monyalo wacho gi godo yore monyalo timo go gigo kendo en gi power ma onyalo kata mana move monyalo timo godo gik moko kata o proceed mogol kata mana judge machalo kamana kata judges machalo kamago nikech en nyaka gi intelligence. Omiyo independence of the judiciary en gima nyaka wamaki nikech kanye kama thek nitie sani endi koponi wawuondore ni koro judiciary olor ging'anyo ma wawach ni dweche 6 gilanda ng'anyo ni onge gimi ng'ade kot onge gima dhi mbele kot kata mana sirikal ok nya yudo revenue nikech judiciary ka bende pesa madhi e sirikal mar budget miwinjo miwuoye ni ae seche midhi idonjo nitiere pesa michulo giloso pesa mang'eny madhi ne sirikal to kendo kae kuma thek nitiere koponi oketi ni koro onge ji biro betore mane igweng' kacha chande ji biro negore mane igweng' kacha chande ok wadhi bedo gi a society in fact onge kata peace madhi bedo ji dhi mana manyo yore ma giloso godo gige to yore go gibeyo omiyo judiciary en gima nyaka wa protect nikech koda bedo ni ong'ado komo onindo kora kata kokon ng'ad kon moningo kora lakini ang'eyo ni nitiere kako konyo kama ji ringe ka ji dwaro thek mopogore opogore en mana judiciary ka omiyo jatelo maber onego bed ni wach moro amora ma e dhoge koda bedo ni gimoro chwanye koda bedo ni ok ochwanye onego bed ni o move ji mondo protect the integrity of the judiciary. Iwacho kanyo makare ahinya bende wabiro bedo kwalero ne jopiny ponono ni gin lai magi monego bed ni luwo ahinya ka ponono kiyie kod gino ma doho owacho kara wuok oko kinde ka koro iseyo doho e lela kata e nyim jopiny kata kamano adwa wasoma ne moko kuom ote mabende joneno magwa pod ichwalo no kinyi makawuono kokale yore waduto te mag tudruok mano moriwo nyaka namba wa mar 336 nono. Lilian Anyango wacho ni penj na okil niya en ang'o ma jatenda piny owinjo tim mondo doho opuodhi wacha gero ute mabech gi yot kendo ere kaka japiny nyalo yudo ratiche mar pingo chenro mar jatend piny timo ok wamor gi sirikal masani jatelo oritaya odhi pacho oyue tich otame. An Lilian Anyango awuoko Mabei County kata kamano kilo senyisowa yore ma inyalo lupo nono kidwa ket e tim wechego mag gero udi manego gi yot ken ka wuok Rongo kata mar Rongo wacho ni Ruto wacho adiera mibadhi mane omiyo jokot ema wayuago. Ero kamano nya kuom ote makamano janeno machielo wacho no yawre president ong'iyo gi golo asoya emomiyo ochich ni jotelo madongo kawacho kae ni to jotelo madongo
kik wene thuolo orid ne arida Kenya mar jite ok mar ng'ato achiel. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Frederick Onyango Bonyo wacho ni gik mane Ruto ochiko jopiny ng'eny to pok otimo kata achiel. To ang'o momiyo gedo kae emokaso. Wang'eyo ni odwaro goyo hala nikech cement dhi wuok e kambine. Mano mana paro mar Frederick kanyo. Honorable Ajali wacho ni Ruto ema nyocha omiyo Doho ema nyocha ong'iyo Doho e mit bilie. Sani koro owek ywak omigi peremende. Mago mana ote mag joneno mago ote mogika mar Makeva Mauze wacho kanyo ni awuoro ka Doho ema ne okete e tich kotiyo gi asoya. Sani koro olok rekod gi. Wacho ni awuoro Kenya. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no kinyi makawuono. Nyakora Muge Jwang podi wadhi mbele kod twak mar winjo pach jopiny kanyo. Jopiny moko bende koro oseyo jatend piny Kenya kuom gigo monego bed nowacho. Wadong' kod dakika matin kende twatieko twak mar okinyi makawuono Okinyo Jabungu. Nyaka sani nitiere yore kaka mage monego bed ni ponono itiyo godo kaka jatend piny Kenya ene motelo ne jo Kenya duto. Wanyalo wacho ni ma jo Kenya duto ng'iye kotudore kod weche mopogore opogore matimore pacho kae. Ka opogore kod dhi e lela waseneno kowuothe counties mopogore opogore kinde ma odhi sidho projects mopogore opogore. Okokos moko mulo wachno mar Doho kowacho ni Doho osebedo ka chungo chenro maga. Kar timo kamane lela ponono gin chike mage monego bed noluwo ka okoyiere kod weche ma Doho wacho mar mondo mi ponono kik okel ponono weche minyalo wach ni okwedo Doho e lela gino mok ni kare e nyim jopiny monego bed ni keto geno margi e yudo ratiro kokale Doho. Gima awuoro nyaka sani ni serikal nigi Attorney General. Attorney General ema podi seyo ka. Yeah, because my chief legal advisor to the government. Kata kambi ukae. Ka ungi issue moro mar legal, ungi legal department. Okonengo iwuoye wach ma koro kambi oter kambi kata Ramogi e to iniwuoyo to ikia weche chik. My chief legal advisor to the government and the presidency. En gi teko mang'eny nikech obede cabinet to obede JC kaka commissioner. Mae ng'at moro ma nyaka sani pok owuoye wach madhi mbele gi Ruto ema owuoye wachni. Pok owuoye kata gimoro achiel e wachni. Nikech ka gimoro rach ni koto wacho ni serikal gini nokutimo maber gini. Attorney General emonengo wuo ni watim nade. Do tamore ni wach housing levy ni okber. Anyis an kaka advisor ma presidency anyis president mondo owe bayo weche mang'eny kuom jopiny. Option achiel ma serikal nigo en appeal. Emineno nitie hierarchy mag courts go. Wachako gi magistrate, high court, court of appeal, supreme court. Case nyalo yombi kata magistrate court kai, but kidhi a high court bed overturned. Nyalo yombi high court kai, but kidhi a court of appeal inyalo yudo some justice. Kata court of appeal no kata koki yudo justice kon ma ne waneno wach BBI. Court nogolo the way forward. Kudwa kelo BBI. Kudwa loko chike en kamae. Ni constitution man goni en gi basic structure. Oro kudwa loko chik ma Kenya ka en kamae. Kidhi a court of appeal inyalo lose, but you do hope moro ma court of appeal me directions. Gini onego itim kamae. Mano one of the way ma kata ka Ruto appeal mano option mo nyalo yudo. The other option is withdraw chike mar housing levy, finance bill. Watch housing levy. To kel gimoro ma koro
moneno ni ma is in conformity with the law and the constitution otere od bura nikech gima High Court nowacho ni gini is discriminatory in nature. Koro ka in discriminatory in nature, inyalo loso chike manyien mitere od bura ma replace chike chik ma mobedo ma court declare unconstitutional cha uchaka fresh. To koko dwa to be onyalo mana tiyo kako dwaro. Onyalo tiyo mana kako dwaro. To nitie consequences be. Adwa ni mak parono matin kanyingisa ni weche mag tudruok ok ni kare gi microphone ne ibolos ni mana matin sani. Nyaka sani Clifford wang'eyo ni weche ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo kawacho. Ponono in kako kil kamaloka wang'e ni kwapimo kata gino matimore pacho kae kod gino matimore e pinje maoko. Ponono weche makamagi nyalo miyo jopinje maoko neno piny Kenya kaka yo machalo nade. Ka jatend piny Kenya William Ruto masani koro wuok oko ka koro okirore kod doho elela. Wacho ni gima doho no timo ok ni kare ni onge ngata mabro tame e timo gigo ma otimo. Ponono onyiso picha mane mar piny Kenya ne pinje maoko Clifford. Mokwongo timo no ndo dhi tuonwa dongruok. Odhi tuonwa dongruok e yo machalo kama. Mokwongo ng'ata ma oko manyalo kelo mondo ket mwandu ne ka joket mwandu. Biro ga keto mwandu kaluwore gi chike mantie ei Kenya. Magigeno ni samoro kogik tiel 12 to nyalo konyogi ka koro gitemo ga godo kata protect godo mwandu gi. Kata mana chike mag international community mamiyo gibiro keto mwandu e Kenya ka. Bro mana konyogi koponi e piny magidhieno en piny morito chik. Omiyo sani endi joket mwandu manyalo biro keto mwandu Kenya ka endi onge nikech inyalo chiyo gokinyi timuko odi. Inyalo chiyo gokinyi tidwa timni gimoro marach to kidhi e doho tikwano ni mambo ni matatu. Machiel kuomgi en goli kata mana oko mar Kenya. Mano gima miyo jok ma joket mwandu nyalo luor biro kata jok madwa bira kata mana bayo tourists. Bende nyalo luoro biro nikech ikiani to kiny gokinyi ker nyalo chiyo gang'o. Mana kaka nitimo ga min dada chandalo ko chiyo gokinyi to lando to mi ndalo moko matin to gik moko sekethore. Ne waneno coast kucho chonde ka wainde wacho ni sani endi imagi ute gi joma undu e yo moro moko dhi kare to samoro be konyruok ok giyude e yo makare to maka kande gin gik matero ok gibeyo. To mogik ing'eni mondo mi ker mar Kenya kata mana jo Kenya ka endi yiere okenge mopogore e diplomatic kata wawachne kana ni AU kuonde moko mani neno ke samoro yiere Raila in charge of Africa in the world the diplomatic posts mineno go imiyo ng'ato kaluwore gi nying moseloso e yo demokrasi. In ng'at ma ok nyal rito chik mokete tich. Ok nyal rito chik ma oketi gi international community. Omiyo image momiyowa locally and in the international community kata mana opportunity sani endi kata mana ja Kenya minyalo dhial kata mana kuonde mwadhiye somo oko kuonde ko tije moko mineno minyalo yudi go endo nikech president ni nyiso kido ma in godo miyo kuonde go be inyalo yudo ka koro wabedo discriminated ok dhialwa nikech wawuok e piny mong'ere gi chachik. Omiyo gimotimo no endo ka achiel gi uchumi mar Kenya gi investment gi opportunities ma yudo international kata mana respect mwayudo sani endi kata mana koro wawuonde ni green card moko mineno ji yudo countries moko mineno ma ji dhiye go endo ibro yudo ka samoro discrimination moro nyalo bede nikech tabia mar jo Kenya osebedo manifested e president mana morito gi ok ginyal rito chik gi margi magini wuon. Mogik iyudo ni kendo seche ma koro timo kamano endo to jok moko nitie kanyo endo moluore ma oyie gi gimotimo no. To kendo members of parliament be iwinjo ka koro gimbele gi ling ma wach ni endi pok okawe matek.
pok waneno kata mana ji street sani endi nyaka ne wach no endo nyaka sani endi Law Society of Kenya ema kiny wadhi ng'anyo wabago ng'anyo mar tipo Nairobi kiny jok modong olinga international community NGO ji olinga ka gima onge gimotimore girito nyaka chieng' moro koro mul kari moro makoro winjo ko muli direct kokiweni en makosa Clifford aneno ka thuolo mar wadhi wadagi kabisa thuolo mar wadhi rumo wachni mogik ka waloro twak mar Okinyi makawuono kwa tieko kodi Clifford. Wachna mogik en ni warwako ji te ng'anyo makinyo bag kiny mondo wawuogi waduto te wadhi wakondem wach manotimore kamano mokichatimre kendo. Erokamano ahinya Clifford Otieno kel kamaloka kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ichop e studio marwa e kaunti ma Kisumu wabed kod twak gi maket kod mae Okinyo Jabungu anno kwadong mana gi dak achiel kende to waloro twak mar Okinyi makawuono wachni mogik kae to bende dagom mar mondo mi inyisa ni ponono siko ka ibuogo doho e pacho kae kata inyalo wach kanyo kod dongere ne constant threats ma itimo ne doho ponono ere kaka mano nyalo thiro kata nyalo hinyo chenro mar ndike tich joyal buche moko e kinde mabiro mbele kata chenro mar joyal buche ng'ado bura e yo makare kaachiel kod kata weche mamoko mag yudo ratire e yor doho mana mapiyo kwa tieko kaachiel kod wachni mogik. Gima wan kaka jopiny ema wanyalo encourage doho nikech doho sani nigi under threat mang'eny. Koro wanyalo mana jiwo gi ni tiura tia wan kodu jopiny ni kodu gimutimo ber gima kako ng'ado cases ber kaka utiyo ber inyalo paro kadugo mana chien matin Chief Justice modhi retire David Maraga no kale mang'eny mano tuone nyaka nitie ndalo moko ma oyudo accident mtoke Mercedes no oyudo accident around Naivasha kae ma serikal notamore replace mtokano but notiyo sani Maraga is one of Kenya's heroes ma very appreciated within the republic koro gima nyalo timo en mana jiwo jodoho tiura tia to ng'aduru case kuluo chik ka serikal temo marach siau serikal ni gini rach ka serikal otimo maber ni serikal kae utimo maber nikech waonge gi parliament od bura we kaka wa Kenya we gi kanyo waonge gi od bura institution ma serikal manyalo konyo japiny en mana judiciary wachni mogik Okinyo Jabungu kwa tieko mana mapiyo mogik king to wan gi ng'anyo moro mapek wan kaka okinde Nairobi kae koro kaka osiepno wacho Clifford wacho ni en be arwaki mondo un kaka jofwambo nego ukony be jopiny kugine ni usugine ni Ruto to timo marach kae to serikal otimo marach koro kiny wan gi ng'anyo moro Nairobi kae mapek mar kwedo wach Ruto wach siayo judiciary en be arwaki Joyce mondo ibie ng'anyo. Erokamano ahinya Okinyo Jabungu kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ibie twak Okinyi makawuono kaachiel kod Clifford Otieno ma bende ne tudre kodwa ka intiere kaunti ma Kisumu. Nyako Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwatieko twak marwa mokwongo e chenro mar Upiny Okinyi makawuono ote uchwalo mathoth ahinya mak mana ni ok wanyal somo gi duto kata kamano wageno ni rakruok makamagi biro rumo mapiyo mar mondo mi doho odhi mbele kod timo tije yo makare kendo bad migao mar doho nego be ni chung kar kende maonge dewo wang' mar mondo mi ng'ata mochwalo bura e doho kacha oyud ratiro e yo makare maonge dewo wang' ng'ato makata kobedo piny to wacho na diera kacha to doho notimo maber. Nyako Ramogi Ajwang' wakaw yueyo madundo gi sani tok yueyo to chenro mabiro en pok opogore kod nyawadwa Sharon Ong'ao kik idhi mabor. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji.